Tich ma Kambi KPC mapacho ka Kenya Pipeline Company ne obago romo kati riwruok mar KPC morendat Naivasha mar Lam kod rapar ne jotich ma kambi no manche no wito ngimagi e masira mar gach reru mancho tuomo bas mar kambi no tich abich juma mokalo morendat Naivasha. Kenya Pipeline Company kotelne kod director margi Jo Sang okoni nonro dhi nyime kendo jogo mane owito wedegi oseyudo kony mowinjore mana kaka Armstrong Osutwa leronwa. Rumbi mar lit kod kuyo kwako kar tiegruok ma KPC morendat mayudore Naivasha ikine mane jotich wede anyuola kod osiepe ne orumo mar timo rapar ne jowetegi ochiko manyocha owito ngimagi masira mar gach reru manyocha tuomore gi bas Naivasha juma mokalo. Masira no ne otimore tok gach reru mating'o sike ne orado kod bas mar Kambi KPC mano oting'o jotich mane wuok e tich okinyi no. Ne en kinde mar lit kod piwang' ka joma ne oyuoro ne oparo joheragi kaka jogo mane tiyo matek kendo mane johera. So as a company, once again, to the families who are here with us today, please know that you're not alone in this. We share the pain, we share the loss of losing a loved one. KPC wacho ni kaka kambi gisechugo kamiti mamanywanda kod kambi reru kata Kenya Railways madhi nyime kod timo nonro. So we form a team from Kenya Pipeline and Kenya Railways, and we also get support from the Ministry of Interior to help us look at this incident in terms of the root cause, what exactly happened. Kopogore kod nonro, piny owacho ogolo singo ni gibiro chung'e omenda mag thieth ne jogo ma otony masira no, kachiel kod siro hik mar mago mane wito ngimagi. Ka KPC bendo singo ni gibiro timo maginyalo mar sira anyuola go. Na tutapojua kiini pia kuna njia zile pia ambayo itafuatiliwa ili at least kuwe na some compensation through the proper channels. Haiwezi rudisha maisha, but it will make life a little bit better for those who are left behind. Masira no mane otimore tich abich mokalo ne olal gi ngima ji 9 kama moko ne wuok kod hinyruok kine mane bas KPC mane oting'o ji 33 ne otuome ndach reru mayudore apaya ma Naivasha kadhi Kasarani. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Jodak Mathidhiama